apisa mag arita ebede migepe mopogore opogore mag piny owacho. Ma owacho bende oyangi ogai mar jotend migepe Musalia Mudavadi mano owacho ni koro idhi ber okumba mag thieth mar apisa mag arita kaachiel kod neno ni kata alwora mar kama gitiye bende oket maber mondo mi koro okonye duoko chien weche ma bende nyalo bedo katimore ahinya mago bende mulo ngima apisa mag arita ma bende chwegi kawo ngimagi oko koluwore kod achiedh nade kod dang'ni mar paro ma ginyalo bedogo ma ikelo koluwore gi arita koluwore gi alwora mar kama gitiye. And their families through decent housing, improved medical services, and counseling for those who are mentally or socially distressed. As I promised during last year's event, we are also committed to establishing a Veterans Endowment Fund. A bill to this effect is in progress. To e korka kore ogai mar obila ma pacho ka Douglas Kanja to ne okawo mana thuolono mar ne puoyo obila kuom bedo ni gichiwore mar keto arita e pacho ka kama ne onyisogi mondo mi gidhi mana nyime seche ma bende sirikal koro timo duto manyalore mar neno ni koro ber weche mag ngimagi kaachiel kod alwora mar kama gitiye. As a way of expressing our immense gratitude and acknowledging the lasting impact that their sacrifice had on the National Police Service and the country, we have engraved the names of these gallant officers on the commemorative monument that we have seen outside here today. One of the steps that we have taken as the National Police Service to support the families of the fallen police officers is to recruit qualified widows and the children into the service. There is need to develop a policy on the welfare of the officers. Already, we have begun the process of establishing an endowment.